nitie gimoro miluongo ni broad base. To how broad the base is to ng'among'eyo malong'o to onge, how broad that base is to ng'among'eyo malong'o madang' wachi onge, nikech the term was coined gi president ka Gen Z omonje ni koro en odhi keto broad based. To how broad that base became to samoro pok wawinjore ka jo Kenya ni that base is actually now broad. Kendo koro jiteni iye kaka no paro. Mano koro number one. Number two, assuming ni that broad based nitie kendo dhi nyime. Notion mantie oko ka en piny onagi. Piny onagi nikech wasebedo kwatimo siasa marach as a country, ok kaka joluo. Wasebedo kwatimo siasa marach as a country kawa paro ni sama samoro jo nyikwa Ramogi owuok oko kata ka push agenda moro ne piny Kenya, tiparo ni gima chalo wach mar keto sirikal tesre en mar joluo. En adita mowene joluo ema chieme kende. Omiyo ka joluo odok chien matin kata omiyo dhogi kata oling ong'iyo komachielo, tiwacho ni gini orumo, koro onge ng'ama keto sirikal tesre. Kawana nyamesha kodere nyakon mga juang achiel kachiel hatiri nyaki od bura kama twak makamano insa kachano sechakore wadhi od bura. Na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, twakusihi ututazame kwa neema nyingi na baraka sisi watumishi wako ambao umeridhika kutuita kwa nyadhifa za uongozi katika jamhuri hii yetu. Twakuomba utuajalie tuyatende na kufikiria mambo yote yatakayofikishwa mbele yetu kwa njia ya haki na uaminifu, ili kustawisha amani, ufanisi na heri ya nchi yetu na wale ambao haja zao umezikabidhi mikononi mwetu. Amen. Tuketi. Order, honorable members. Let us all be seated. Thank you. Your Excellency, Honorable Dr. William Ruto, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, the Right Honorable Dr. Moses Wetangula,